position gave me a good advantage to be able to learn about each and every African continent, country, what they have, the comparative advantages, and so on. And I believe that working together with all these countries, we can be able to emancipate Africa. Mati murebang jatend piny Nigeria machono Olusegun Obasanjo bilo wach kod Odinga par mare kendo tielo ni Odinga e jal manigi bidhruok oteku kod chia mar telo ne Afrika. It should be the turn of Eastern Africa or East Africa, and can we find such a person? I have no doubt in my mind that my friend could easily be a viable candidate. Raila kata kamano nyiero weche mofungore ni sirikand Kenya Kwanza ema manyone thulono. Winjo jomoko kaka weche kaka migosi Mudavadi loso koni ringo kucha. Teno ringo lumna kamani kino winjo ni nyinga ni kucha Addis Ababa na anachiel kuom joma nyalo laro komno. Koro kamano kihie kamano. Tupogaloso gi sirikal mar Bwana Ruto e wach machung'na ni. Obasanjo bende romo kod jatend piny William Ruto e limbe mare Murang'a e kama koro nene ni gilose weche twak achiel mar siro Raila lemo masani omak kod Musa Faki Mahat. Mathulo mare rumo higani. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Erokamano Walter Nyambaga kuom report machal kamano kutenore kod